Kite Ramogi TV ka wadonjo ne buch jopiny wendwa modhial ni kodwa e studio kaendi en Reverend Canon Evans Omolo jata tije All Saints Cathedral. Erokamano nyakwemo e sechegi. Erokamano Trevor, aoro mos makende ne nyikwa Ramogi kuonde ka kuonde ma giwinjoe. Erokamano. Reverend, kawuono nwaneno ka jatend piny Kenya okwayo ng'uono kuom rowere. Ka, ma ng'uono mar adieri kose en dwaro chia mar siasa? Abe no mako dhoga Trevor. Nikech mokwongo kaka noketo kwayono. Nikech ker owacho ni kapo ni ne wakosonu to uwenwa. Nikech ni bura pok oloye ni nitie kaka sirikal kata en owuon gapise nokoso ne rawere gi eki. Mano mokwongo, ka ikoso ne ng'ato ting'eyo in iwuon. Ok ichak ni Trevor kakosoni to iwena. Iwacho ni nyakora Nding'o nyakosoni ka kod ka omiyo yie iwena. Mano mokwongo. Mar ariyo en ni ing'e ni ker en ng'at ma jasiasa. Ng'uono manokwayo gi kora wuon kaka nene to en wach mar dwaro mondo oduok mbi kendo omed sero rawere ma waluongo ni Gen Z mondo omed sudo machiegni kuome nikech ok ine adiera ahinya e kwayo mokwayo no endo. Gimomiyo awacho ni ok ine adiera ahinya e kwayo mokwayo no nikech gik moko duto ma higa mokalo dwe mar auchiel jo Gen Z ne okwayo ni mondo otim kendo lokruok mane gidwaro ni mondo gine e sirikal. Ker odhi moketogi mana mong'ukni matin ae bang'e to ochako dok adoka e wang'e owuon owuon. Waneno koduoko jok mwaluongo ni advisors Turi mane osewacho ni ok obi bedo go. Waneno ka jok mane mibadhi omako omieno duto tetete ng'enygi nodhi moduoko moduogo bedo jotend migepe kuonde ma opogore opogore. Waneno ka tich kod omenda e yo mar mibadhi omedo nya. Ka waneno report mar Auditor General's Office omedo siemo kuonde mang'eny ma omenda mar jo Kenya ok tiye maber. Omiyo kwayo ng'uono ma ker okwayo go jopiny gi kora wuon adiera onge e iye. En wach mar lombo ji mondo liet odog piny. Molo ahinya ka wachomo dwe ma kiny ma wadhi e rapar mar higa mokwongo bang'e Gen Z ng'anyo e piny ka. In nineno nonego time nang'o? Nikech jadolo nitiere chik, nitiere siasa, to nitiere chuny ng'ato. Chunye nyalo bedo ni nodwaro nokwa ng'uono mar adier. To kowacho ni ati ni ang'eyo ni nwakosonu, omiyo ng'uonwa uru. Mano kichik nyiso ni yie ni nitimo makosa. Kabisa. Koro nitiere chik, to nitiere siasa, to nitie chuny ng'ato. En kaka jatend piny Kenya, ang'o monego tim mondo ochal ka gima owacho adieri? Nikech kowacho ni oyie ni ati ni watimonu makosa, to mano chik chakore achaka kanyo. Nikech koro mano nyiso ni iyie ni onego inego jogo, iyie ni numako jogo. To mano ing'e ni koro nyiso ni ng'ato nyalo kata tere e doho. Mano ok onyal timo. Gik monego bed ni ker timo e kinde ma kamagi en chomo jo Kenya to molo ahinya rawerewa mag piny kaendi mane ng'enygi owito ngimagi kane gichung' ne adiera kod ratiro ma chik mar Kenya ochiwo kane gidhiro wach mar finance bill higa 24. Gima nyalo chiwo mijing'o ne kwayo ng'uono ma ker okwayo go ng'uono en chak wacho kaluwore kod ng'uono no ni nikech ne waneno ni wakosonu koro wadhi loko achiel to wadhi loko ariyo tae wadhi loko adek mondo kwayo mane ukwayo kande koro wachak wuotho kaachiel. Mano Trevor dhi hobo chuny oganda mang'eny. Ae kiny to waneno kochako timo timbego eko. Nikech kwayo ng'uono maonge kod tim en wuondruok mogik kata kaluwore kod andiko ma wayalo niendi. Ng'uono nyaka luw kod tim. Omiyo gima ker wacho kaka wacho motelo en aena ndhimo wach mar siasa mondo oduok liet piny. Ae mar ariyo bende ineno ni jayalo mane oyalo moyalo emobolone obolone tol emomiyo agwata kod wende to mako. Samoro dine jayalo we fulo wach mar ni kwa rawere gi ng'uono dine ok okwayo. Omiyo an gi kora wuon to daher neno ni pogruok ochako bedo e kind kaka ker timo siasa mare. Ang'eyo ni wabiro wuoyo kamoro e weche mamoko bende, but we ang'uk sani matin ni lokruogno endo, kwayo mar lokruogno, an gi kora e chieng' alamo kama, Gima do nyisa ni wuon piny ni kod chuny mohogore kod chuny moyawre mar ni mondo jopiny owene kendo rawere owene en ko nyalo chako kelo oganda mag piny kaachiel. Ing'eni kata kifuono twak mare mokawo dakika madhi 26 to iyudo ni owuoye wach mar ni alamo mar madho chae ma chieng' makamani nini kelo oganda mar jo Kenya kaachiel. To onge achiel ma ineno kacha. Joma waneno gin jok matugo opira konchiel. Gin ng'enygi gin jo broad based ema waneno ng'enygi. Ka ni wanyalo neno jok mani kocha to koro nyisowa ni okay, jowetewa gi ni alamo kimadhe chae to waneno lokruok kochako timre. Mwaneno Jawa Munyoro kobet kani, to waneno Malala obet kani, to waneno Chris Giro obet ka, to waneno ka ji te koro oyuoro, wanyalo chako twak maber. Trevor, mano chako nyisowa ni wasudo machiegni kendo wadwa kelo oganda duto kaachiel. Nitiere iwacho weche adek matut madwa ni wanon ane ahinya. Iwacho ni tim nyaka ilu, kiwacho gimoro to nyaka ilu gi tim. Ng'uono nyaka lu kod tim. To tim dong kawo thuolo. Ng'uono ni okwayo kawuono. Dong' e ber ka jo Kenya omiye thuolo mondo wang'i ane ni to be en adieri koso ooyo. Koso ing'ade mana gi sani nikech koko kwaye kawuono gokinyi to tim mane ma dang' otim sani to gini koko wacho mana sani. Mano ni kare. Yani ng'at ma ng'at mokendo kaka an kama kawuono ka achwanyo chuny jaoda ma Nyagem to buro loya e chunya to adhi akoni nyaujimbe nyakosoni iwena. Ing'e ni mano ok oromo. Onego ago namba machielo anyise ni to Nyapolo ing'e ni kaendi no ok atimiega maber. Aduogo ga ot molewo to koro kochakre kawuono e wach chwanyruok ni koro adwa chako duogo ot chon. Samoro abayo ga gi joma galagala. Okew taita koro iwena kade. Tafuono gigo tawacho ni magi gin gik madwa ni mondo ine. Magi lokruok mabiro bedo e ngimana kochakre sani. Omiyo ker ao onge ng'ama ogeng'one mar chako fuono ni ewi ng'uono mwakwayo ni wadwa chako timo 1, 2 kod 3 mondo obed ranyisi ni adier akwayo ng'uono. Achiel kuom gik ma en gi thuolo mar timo en wacho ni wadwa kelo rawere koro machiegni mondo gibende wamigi thuolo mar yudo tije e sirikandwa ni kata mar ketonegi mwandu mondo ochak chwako wach tich mar rawere onge go kawuono. Onyalo chako wacho mano. Kata tude kata gi budget midhi som dwe makiny ni nikech kosa mane wakosonu waneno koro ni ka wadhi e higa manyien mwadhi somo budget wadwa ketonu tenge omenda maromo kama mondo ochwak migawo maromo machal kama mondo otim kama kama. Mano en singo mar tim Trevor to ok obiro maber ahinya. To kata kamano machielo bende miwacho ka en en lokruok kwayo ng'uono e ndalo mar chieng' lamo. Mano nigi wach moro nikech ok ochuno ni inyalo kwaye samoro amora, ok ochuno ni nyaka ikwaye mana seche mar lamo, to kata seche milamo no onge wach marach kikwayo ng'uono. To kata kamano kapok wadonjo e manya, aneno kuneno weche matuch irwa kaendi ni jandiko mang'ula miluongo ni Ngugi wa Thiong'o chal ni onindo. Mano e gima wayudo e ofiswa ka sani. Watimo mos ne familia mare gi jogo manong'eyo Ngugi wa Thiong'o. En jandiko marahuma ahinya, ng'eny jo ka osesomo bugege mang'eny to bende nong'eye kaka ng'ama nochung' ne ratiro mar oganda. Watimo mos ahinya kendo wakwayo ng'uono ne familia mare. Mano wach matuch irwa ka sani ni jandiko mang'ula Profesa Ngugi wa Thiong'o onindo kawuono. Mano e mbaka mwago sani endi ochoponwa mana sani pok wang'eyo gima notimore maler to kwasewinjo wach matin kama to wabiro miyou gimoro amora maling' ling' mwawinjo seche mwantiere ni mak mana sani koro walemone mana familia ma koro sani nigi kuyo. Waduogo ne mbaka mane wagoyo chande, in be anyalo weni thuolo mondo mi ior rambi mari waoro mos, waoro ote mar kuyo ne familia mar jandiko mang'ith Ngugi wa Thiong'o e kinde ma kamagi kaachiel gi jo Kenya duto to moloyo ahinya ne johera mag andiko mage mwaluongo ni literature. Nyasaye mondo ohowa e kinde ma kamagi ka waywago wuod Kenya mongirore. Kamano. Ne wago mbaka ni bedo ni jatend piny Kenya nokwayo ng'uono e chieng' alam. Mano be nitiere gi rach moro? Onge rach kata achiel. Kuom adiera makende, ber bende ka wayango ni alam no kata en kod wechene magalagala mosoyo iye kanyo. To gima duong' ni wanyalo romo kaka oganda mar jo Kenya mwaluong nying Nyasaye mwabolre e nyim Nyasaye. En gima duong' monego wasir kendo onego wamed goyo poro maduong' mondo omed dhi nyime. Gik matin ma ok kare kende en gik ma timore bang' ka waselemo. Lemo to ber ndi, kendo gik mifule ber, andiko misome ber, kaka ji luonge nying Nyasaye ber, to gik matimore bang' mano kata gik manyo timore bang' mano ma ok nyisore ni lokruok timore e wi lamono ema onge. To ei penjo mari Trevor, kwayo ng'uono e kinde mar alam e gima owinjore. Yen ok digen ni jasiasa dhi kwayo ng'uono ahinya ahinya e kinde mag siasa ka en e pap alap oko kucho. To e thuolo mar lemo kelo gima waluongo gi dho kisungu ni tone, the mood. Mood ochiek ahinya mar kwayo ng'uono. Omiyo en gima kare mondo ng'uono okwa. Omiyo be pok awacho ni ng'uono rach kokwa. Mana gima atemo kwayo ni ng'uono no onego koro wachak neno ka tim luwo bang'e. To jomoko bende seyo ni okwa mana ng'uono no nikech ne nitiere alam. Debe ni onge alam de ok okwa ng'uono no. Ema wacho no. Onego okwa ng'uono ni seche ma koro odhi seche ma koro en kuonde mowuoyo goganda to nyisogi ni akwa ng'uono kokamano to odhi kata mana e od bura iluongo ni state of the nation to kwayo ng'uono. Kabisa. Be nitiere pek moro e wachno ni onego okwaye ma ok ni chieng' alam. Mondo ochal ka gima en gimoro moa e chunye mar adier. Gi kora wuon onge richo kwaye kata chieng' alam. Nikech kaka iwacho no onyalo kwaye chieng' moro mopogore. Waseneno ji mang'eny. Inyalo neno Museveni gi jaode ma Janet. Be nyokwayo jo Uganda ng'uono. Onge gima rach ka ng'ato okwayo ng'uono e chuny weche mag siasa ka gin e rally oko kata ka en e kar alam. Kanyo gi kora wuon onge pek monego bed ni wakete. Gima duong' en ni at least ero chunye buro loyo moneno ni notimo gik ma ok kare. To Trevor, mano bende nyisa an awuon gi kora ni ker kaka en jasiasa nitie chunye manyise ni gik moko ok notimore maber. En ni kisiasa to nyaka koro dhir mondo ogeng' mondo oum. Kanye od fwambo moro ogolo wach mar the blood parliament kae. To ineno kaka gigoyo magidhiro magiwacho ni wadhi magi lesen wabiro mako jogo gang'o to kawuono to wabiro wakwa ng'uono. Omiyo mano e gima atemo wacho ni ka richo ne to richo no onego luwa kod bura. Kata ka wadhi e rally koro ber ka koro bang' ma to waneno ka chieng' moro odhi e rally kata state of the nation address kata kodhi twak e od bura to owacho ni kaluwore kod kaka nyocha wuoyo e alama mane wamadhe chae cha amedo wacho kama kama kama. Onego bed ni waneno ka gino medo dhi nyime. To gima lit mibiro neno Jakora Nding'o kaachiel gi nyikwa Ramogi gi jo Kenya mawinjowa kendo nenowa en ni bang' alama ma kawuono kiny yawuoyi odok e pap to ayany midwa chak tomo ji gayany gi weche mag athuwe gi weche mag pogo ji gi weche mag yiecho ka madhi koni to madhi koni. Omiyo dwaro mar jo Kenya en ni mondo alamono mondo ne ka nya e gik moko duto ma watimo kaka josiasa molo ahinya. Gimoro machielo mabe ichako iwacho en wach mar luongo ji mar bedo kanyakla mondo mi ji one ni adieri nitiere kwayo mar ni mondo jo Kenya obed kamoro achiel. Ma iwacho ni de ber di neno kata ng'ato kaka Rigathi Gachagua ka ni kanyo. Jok ma ok gisebedo ka giwinjore go e thuolo malach mondo mi jo Kenya one ni nitiere weruok moro ka kata singo ni nyalo chopo. To ka koro ochopo seche miluong ng'ato to ok obiro. Mano be pod en makosa mar jatend piny Kenya koso mano to koro makosa mar ng'ama ok oluongi? Ing'e ni ng'eyo gima wang'eyo madiera, gima ok wanyal ng'eyo en ni oluong-gi to ok gibiro koso ok oluong-gi. Kaka siasa wabet kawuono gi gik ma wang'eyo matimore ga samoro chien koma ipange gik moko en ni ng'enyne ni ok oluong-gi. Nitiere joma biro wacho samoro ker gi chunye owuon to wacho ni luonguru ng'ane luonguru ng'ane wereuru gi ng'ano ng'ano ok jakorwa. Gik ma kamago timore mang'eny kata wan jodolo kidwa luong bishopni e alama mar yawo gimoro ma piny atimo to weuru luongo jogo mago ok jokorwa. Mago gin gik matimore wang'eyo nikech samoro wayudo lisi mar gik matimore chien kocha. Omiyo gima ng'eyo ni ka an kod dwaro ni ng'at mok wawinjrego mondo wabedgo kaachiel mondo wakware weruok mar adiera nitiere gik mang'eny mabiro timo. Adhi tadware kata alidho tadware tanyise ni ng'eni wan galamo kiny waoro ni ote takwayo ni kiyie bi. Nitie gik moko osebedo matimore maber e kindwa kodi to wadwa ni mondo wadhi watwag kacha mondo wariw jo Kenya kaachiel. Kibiro minyisa kamano Rigathi Gachagua biro biro jomamoko go biro biro ok gibi tamre biro. To ka in ker kata in jatelo to ichung' ka ikwa ng'uono then Guogini waluongo gi ni guogini, jok mioro to bayo bayo asere malich machuo jogo, mayanyo jogo atoma, madhiro jogo kucho. Trevor, onge ng'ama nyalo biro machiegni nikech nyoro nyoro ka wawinjo gik manye jogo wacho nyoro nyoro, ok atoro yecha nyoro ayany tomore malich. To kawuono to waneno kata in koluongi dede nyaka koro wachak duoko liet no piny. Mano achiel kuom gik ma abiro kwayo bang'e kwatieko liet mar weche michwako ma diro jomoko oko nikech wan koro wanie iye, kata ma dwaro ni mondo anen maber e nyim wang' jatelo kago Trevor kata go ng'at mok chal ni ohero wuon piny. Liet no nyaka oduok piny mondo wang'e ni wan oganda mar jo Kenya, wan gimoro achiel, onego wabed gimoro achiel, wawuoth kamoro achiel mondo pinywa ni odongore. Migawo mar kaka kanisa be nitie gima ginyalo timo mondo mi jotelo mokwayo ng'uono ayanga ka ji nenogi gimbe gibed girit singo margi? Be nitie gima kanisa nyalo timo to kata kobedo ni uneno gi wang'u ka ng'ato okwayo ng'uono to uneno ka ok orit singo mar ng'uono manokwayo, ang'ono ma kanisa nyalo timo? Achiel kuom gik ma kanisa nyalo timo en sudo machiegni kod ng'at ma kamano, kaka koro wawuoyo ewi ker mar piny, to bedo kod lalruok kode machiegni ni wanyagine ma otimore kama, koro dwaher mondo wasiri mondo ma odhi kama. To mano ing'e ni timo mana ka chuny ng'ato yom kendo oyawre mar yie mondo isud machiegni kode kendo mondo utaye kendo uwuoth kode e yo ma kamano. To gima rach kawuono ni ng'eny jok ma wan go e telo kawuono gin jok ma nikod dhok mowirie mo mayom e weche mag kanisa kod weche mag muma. Dhogi suore mayom e weche mag muma, to timbegi mar yie kata mondo nikech ok anyal yudo wach maler mar wacho mondo kwergi kata mondo onyisgi ni kama onego oluw, ok gin jok moyangore mabiro rwako gik ma kamago e yo makare. King'iyo ke jotendwa mag piny mokalo, ng'ato kaka Uhuru Kenyatta ne en ng'at ma kata ne en gi kuonde mane onego bed ni otime maber to ok notimo, to ne en ng'at ma nikod luor moro mar Nyasaye ma ka jadolo obet kode kata jatenda mar kanisa mar Anglican kodhi mobet kode mosiemone kama, tineno koni jaduong' awinjo kanyo. Jotend piny ber kabedo kod jok machalo kaka jokanisa, jodolo manyalo wacho ni mae kwaye ng'uono, dwaher ni koro mondo iluw ka, mondo iluw ka. An gima ka anyalo bedo kod achiel kachiel gi wuon piny tanyise ni koro nikech ikwa ng'uono, wadwa neno ni weche mag ayany ma jogi yanyogo jomamoko mok ni kodi mondo orum. Wadwa neno ni rawere gi eki kelie gimoro madhi loko ngimagi. Wadwa chako neno to afuonone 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 to wang'isi ni waboga lamo kodi dichiel e dwe kinde ka kinde mondo wane ka gigi timre dhi maber. To mano seche musire mano kaka kanisa muyudo ka nitiere singo manotimo to nitiere kaka ok ochopo singo, to be unyalo kwedo kuwacho ne jopiny ni aa ma koro jatelo ma koro dhi marach, nyicha waneno kokwayo ng'uono to waneno ka odhi marach, to wasetemo wuoyo kode ma jatelo ma ok onego yier, nikech nitiere joma ng'iyou ni kaka kanisa onego siem ne oganda yo ni mae kuma yo dhiye. Gima gimiwachono, kwero nitie gik moko ariyo, nitie kwero to kod siemo. Kwero Trevor, mano to sidieng' mar kanisa ma konchiel mwasega wacho Ramogi ka mang'eny. Siemo nitiere sidieng' mar konchiel ma kanisa ma igo dhoge borgi to ok nyal wuoyo, to wakasiemo gik mok dhi makare mang'eny to wasesiemo ndi kendo pod wabiro siemo. Gima ok wanyal kwero, gima ok wanyal timo en wacho ni koro ng'ane ni ema mondo uyier, ng'ane ni rach kik mondo uyier. An loch machung'ie en ni tijwa kaka jokanisa en puonjo jopiny mondo ging'e ni mae gik ma, magi gik mabeyo kuom jatelo monego bed ni wayiero, to magi gik maricho kuom jatelo mok onego bed ni wayiero. Ae jatelo dhi, japiny dhi ka nie e debe kacha to yiero en owuon. Omiyo kwero gik mok kare nyaka jokristo jodolo kwer. Siemo ne jodolo ni jopiny ni koro ma ema mondo uyier kanyo gi kora wuon. Ang'e ni nitie jok mani kod paro mopogore, to onego bed ni wang'ukore mano mondo kik wakel pogruok e kind oganda kata e kind jotelo. Ka koro ing'iyo rowere gi, rowere neno ka gima ncho ndhog-gi. Emomiyo ineno ka ich wang' pod ng'eny. Ang'o minyalo tim mondo mi koro gibed gi kwe moro? Nikech kata bed mani jatelo koro oketo moko kuomgi mondo gibed piny, ok inyal bet gi rowere te. Ok inyal. Pod nitiere joma biro wacho ni ah, nitie ng'ama owe, magi joma koro go dhogi bor. Kata bed mane ogolo lemo moko ni kare koro ayie ni mondo amiu gi migepe moko uchung'e. Pod nitiere joma biro wacho ni migepe go koromo to omi mana jogi. Ang'o ma koro nyaka tim? Trevor, gik mane rawere gi kwayo e higa mokalo, e tulo mane owuok higa mokalo, pok aneno kama ne giwacho ni an adwa nabed e telo, an adwa nadonj e telo, adwa nomi ng'ane kama kama. Gima kawinjo maler kendo kata kawuotho kodgi to naneno ka gikwayo maduong' en ni kit telowa mondo obed telo manono ngima mar japiny e weche mopogore opogore. Mokwongo en ni osuru nyaka wagol, to kwagolo osuru no to nyaka ti kode maber mondo oduogi kendo kel lokruok e ngima mar japiny. Wadwa neno ka osuru no kelonwa yedhe e udiwa mag thieth. Wadwa neno ka osuru no ndikonwa jopuonj moko. Wadwa neno ka osuru no ndikonwa lakteche kata nurses makonyo lakteche e udi. Wadwa neno ka osuru no kelonwa tije manyien. Kata e budget estimate ma kawuono ma wagoyo mbaka midhi wuoye dwe mar auchiel niendi. King'iyo to ok ine wach mar keto tije manyien madhi wuokie e tijni. Nomiyo gima duong' ma nyalo duoko rawere chien en ni ochumi ringo maber, pesa nitiere kendo ochopo e piny. Waneno ka weche mag mibadhi odhi moduoko oduok piny. Waneno ka weche mag sirikal momborore marang'ongo mok onego bedie oduok piny, mok ni kinde ka kinde iyiero ng'ani. Waneno ka tiyo kod omenda e yo mok kare. Ineno ka World Bank, bengi mar piny mangima nyo ogolo siem ne Kenya ni giketho pesa ewi jotend sirikal madhi bayo oko nikech kanye kama iyake pesa. Gik ma kamago kochako dok piny ka ker chako lando ni allowances mag dhi oko waduoko piny kowuok e atamalo ma to waduoko ka. Gik ma kamago kochako betie, Trevor, ng'ama yiero yotie mogik higa mar 27 en wuod Sugoi moguyo kuome nyindi. Nikech en kod thuolo mar timo mago, ae duoko liet piny, ae dhi kelo oganda mang'eny kore. Ae wach bende ong'eyo. Nyasaye bende ong'eyo matin. Andiko mar Nyasaye bende ong'eyo. Kotimo maber go, en e ng'at ma yiero yotie malich e Kenya ka. Ipa ni nitiere gima tame timo gik ma kamago. Gik matame timo en mana ich lach kod dwaro ni mondo acham te kawuono nikech ok ang'eyo gima kiny. Mano e gima timre. Joma oluore ma ng'ato ka ng'ato dwaro ni mondo oyaki. Siasa ma Kenjwa kawuono en siasa mitedo e agulu mar yeko ni wayaki nikech ok ang'eyo ni kwadhi e yiero ma kiny nochal nade. To kong'iyo mbele maber to owacho ni acham matin to atine jopiny mondo pogruok obed e ngima mar japiny. Kawuono Trevor watudore kod ogendini mang'eny. Ji motieko university tich onge. Dhano chandore oko kama kineno to lit miwuoro. Kawuono wan kod atamalo mar dhano mang'eny mamedo dhi malo mok nyal yudo gima gichamo, mok nyal yudo thieth. Kata mana SHA mwagoye koko ni, ok nyal. Gik ma kamago ka wanyalo weyo mwandu mondo oringi mondo ochop e gwengewa kuonde kande, ta ngima ji chako lokore to waneno pogruok. Ji nyalo chako buonjo jok matar ma piny olewogo e kor gwenge, nyalo chako leny mwane ka koro kata wang' gi juol. Sikunde ji nyalo dhi, jomoa e university yudo tich ok dag oko kinde malach. Piny lokore to wabedo kod il in kod an amor nikech jok mabiro kwayi tich, jok mabiro kwayi pesa ng'eny ma kachako penji ka niwach Ramogi ka sani, penji an. Ka ginena kawuono ka ginena ging'e ni Trevor no nyalo miyo Omolo tich. Ging'eyo ni Jeff nyalo miyo Omolo. Omolo ok idwa mana miyo ji tich. To tijni maonge baba. Emomiyo an awacho ni wawe mwandu mondo odhi ne japiny. Wawe kwale ahinya. Kochopo ni nyaka gikwal, awach maendi e yo mar ng'uono. To kwaleuru maber berie. Ing'e ni mano ok onego bed ni gima awacho kaka jadolo. To kwaleuru maber berie. Waweuru mondo pesa odhi mondo oti. Ochop ne japiny. Osuru mwasolo kaka oganda mar Kenya lach mokalo moromo rito dwachwa duto te. Nitiere joma wacho bende ni rowere masani gi timbegi richo. Giyayo ok gite, ok wach ni ji te. Iwacho ni timbegi richo. Giyanyore gi ji e kor mbui ka ng'ato ang'ata motemo giwang' gi ji te. Mano be gima nwaneno kotimore piny Tanzania koni. Mane giwacho ni jowa ma odhi kuondego ok onego odhi nikech ojendewa timbegi richo. No. Nitiere adieri e wachni Mano to koso ayiego. giyangonwa? Ayie kode nyakonchiel. Nyithindo go kech. Nyithindo go richo. Moloyo e mbui kanyo. Ka gimaki e mbui kanyo ginyalo ng'wani ma piny lalni, ma mudho emine. Ne gimako ker ma Tanzania ma girundo gidunyo nyowuoyo. To ong'e gimomiyo mano timre. Mano en tim man awuon ok dasir. Nikech nyaka wabed kod luor ne jotendwa. Moloyo ahinya ker kaachiel gi jotendwa moyier. Gin ranyisi mar riwruokwa ma kaka oganda. Gin jok ma nyaka waluor, ma ok onego wachadgi achadha gi ayany, ok onego gin jok ma waduwa aduwa kod chilo. Mana kaka wuora, jaduong' John ok anyal toma toma ayany e yo magalagala kamano. Jatenda mar kanisa ok anyal nyal choma choma. Nyaka wabed kod luor, rawere nyaka bed kod ritruok matin mondo wafweny yore mamoko mwanyalo nyisogo ni ok wamor. To kata kasewacho kamano, to bende aber ka korwa kaka jotelo an koriwore wa apenjre ni to ang'o momiyo nyithindo gi ki kech kama, ang'o momiyo giwang' piyo ahinya kama? En nikech gik monego bed ni miyo gi bedo kod thuolo mok gi ok girikni kod wuoyo, en tich, en yudo kaka giyudo yuto onge. Gin jok ma idle kaka jo kisungu wacho. Ka wanyalo kelo tije mondo jogo biro dok chien, ae mano ok bi betie. To maduong' mawacho en ni nyaka rawere wadog chien. Molo ahinya lweny madwa wuok e kindwa kod Tanzania ok ber ahinya e mbui kani. Nyalo miyo wadhi e lweny ma ok wang'eyo kode. Kaka ineno chakre matin. To ka seche ma koro jatend piny Kenya be kwayo ng'uono ne Tanzania, seche ma jo Kenya to paro ni Tanzania mokoso negi. Ng'ama ni wacho adier ka. Tanzania mokoso koso jo Kenya mokoso? Inyalo nene koni kod kocha. E rang'iny mar tudruok mag pinje, maluongo ni diplomasia, ker nyaka tim mana gima otimono. Mondo kocha kik ne ni en mooro jogo. Nikech odwaro tudruok maber, ohala odhi nyime, kik gibed kod lwenje e kindgi kaka sirikal kod sirikal. Mak mana ni kaka japiny, kata an awuon gi kora awuon kaka Omolo, to nenona en ni ber ka sirikal siro ogandane. Molo ahinya ogandane ma ratiro gi orochi e piny machielo. Irocho ka onge kod gimomiyo mowachi ni mae gimomiyo wamako jatend doho machon miluongo ni Willy Mutunga, mae gimomiyo wamako Boniface Mwangi, mae gimomiyo wamako Hussein, ok wach gik momiyo makgi. Migawo mochung' ne weche ma oko miluongo ni Foreign Affairs Ministry nonego ogol twak kadwaro ni mondo owe jogo. Omiyo reto kwayo ng'uono ka ok warito ratiro kendo wakedo ne ogandawa en gima ok owuok maber. Omiyo mago gik moluongo gi dho ngere ni diplomatic blunders ma watimo kaka piny. Gin ngokni, mwangokni go kaka jopiny. Medo golo chuny jopiny kuomwa kaka jotelo. Ker gima owacho no kende golo chuny ji mang'eny kuome. To ka owacho ni Tanzania wakwano ng'uono gini watemo loso, gonyuru jogo mondo wawach gini e rang'iny mar tudruok wa de pogruok obete baba. King'iyo gi kitabu maler kata muma, ng'ama kuongo luoro wadgi, nikech an nasomo kamoro e muma mawacho ni nyithindo luor mamau gi babau mondo ibi idag e ngima mochwere e piny ka. Onge kama owache ni babau gi mamau luor nyithiu, kusane makia muma joka. Owach maber baba. Nikech koro nikech ji ywagore ka ni ang'o momiyo jotelo gi ocha nyithindo matindo, to nyithindo matindo bende wacho ni jok ochawa, jotelo gi wacho ni nyithindo gi emochawa. Ng'ama onego luor wadgi mokwongo? Ndiko mar Nyasaye wacho ni jonyuol, nikech kowuoyo jonyuol to chung' ne oganda mamoko te manie rang'iny mar jonyuol, kik umi i nyithindo wang' piyo. Luoruru jonyuolu kaka nyithindo, to un jonyuol kik umi igi wang' piyo. So en oringo koni to odok koni. Omiyo nyaka wademb nyithindo gi eki mondo kik watim gik mabiro miyo igi wang'. Korwa kaka oganda Mano jo-Efeso ema wacho kamano. Jo-Efeso wacho ni kik ureti mar miyo nyithindo igi wang'. To wan kaka oganda be onego wapuonj nyithindwa mondo oluor. Koro ing'e ni ok wanyal chung' ni ng'ano ochung' bath chiel koni ng'ano ochung' bath chiel kocha ni luora mondi eka be ok abi miyi wang'. Ng'at achiel nyaka chaki. Nikech gin gi nyithindo. Nyaka wan joma dongo wachaki. Mondo wane ma yawa wadhi siemogi to wawacho ni ok utim maber kani. Nitiere puonjruok moro ma jonyuol odwa rem matin. Nikech iwacho ni jonyuol masani emorem miyo nyithindo luor. Be en adieri ni jonyuol wantiere kaka nogowa piny ma ok chal joma ne chon. Nikech nyithindo masani maluongore ni Gen Zs go gichimi achima tir gi wach. Ka en ayany to giyany ayanya kama ka gineni be ok gimuon be ok giluor. Nitiere kaka jonyuol ema notimo makosa ok gikelo nyithindo malo e yo mongirore maber, e yo mar kanisa maler, e yo mar nyisogi ni mae e yo miluwo. Inyalo wacho mano Trevor, nikech kata an kadongo, ang'e ni wadongo moyombre ahinya kodi. Kata an kadongo to luorno en gima ne nyaka bedie, ne chalo military. Ma kiromo gi ng'ama duong' tichung' e ndara mi chung' attention, mi chwado ni sarut e kor ndara. Kata ka en e matoka matatu, to ichung' to obetie kom. Taparo ni gimotimore e pinywa ma kawuono, e society wa ma kawuono, en ni society obedo kod lokruok kowuok e pinjewa ma loka ma oko. Momiyo wabedo jo mobedo mabor kod oganda mamoko. Individualism moro odhi mobedo kodwa. Koro ok inyal puonjo nyathino, ok inyal kwero nyathino. Chon ting'e ni ne ng'ato ang'ata ni kod thuolo mar rieyo nyathi mobam. Taparo ni mano odhi moweyo gap moro momiyo nyithindo gi koro dongo adonga abal ka gin jok ma wigi wacho awacha. Moko goyi kata ngum sani. Kata kidhi pacho ni riembo nyamburko ni mondo. Ka gisebilo gimoro matin to gichung' mana e ndara no ok ikal ka. Nyaka igol gimoro. Ok igolo gimoro to ok ikal ka. To gin gibet. Koro iwuoro to piny ochomo kure jowadwa. Luor moro onego waridi. Gik machalo kaka jorita gwenge, machalo chief, jodong gwenge, onego waduok gino chien. Kawuono, kata nikete mwandu ni moro matin nyaka ach kacha. Tipo ka gidhi gidonjo e udi gituro, luor ok osedhi mabor. Nyaka warid mano matin, mok wawegi giyomba yomba ahoyaye kamano. Nikech nitiere joma wacho ni onego bed ni wang'iyo ni to jogi idak kodgi nang'o, wadak gi Gen Zs gi nang'o, joma tindo gi idak godo nang'o. Ema kelo na penjo ni chik ema onego oluw yore mag rowere koso rowere monego oluw yore mag chik? Rowere nyaka onego oluw yore mag chik. Ma chik oketo. Mok ni walok e chik ni mondo mi migi thuolo moro mar wuoyo kaka koro sani. Mano ing'e ni kuma gino dhiye ni koro the kaka right jatend groups. piny, koro tame kaka otim nikech kata koluongogi to giwacho ni wan waonge gi jatendwa, wan ok wadwa biro. No, no, no. Mano to ok nyal timore. But gima wang'eyo ni rights groups bende temo chiwo oteku mang'eny ahinya ne weche mag ratiro mag dhano, moloyo ahinya weche mag nyithindo. Koro miyogi bende wich mojany, mamiyo gibedo kod wang' teko moro. To chik Trevor an awuon kaka ng'ama odongo e bwo chik, ma bende ne morito chikno e ode, ok daher ni nyithindo odong kamano. Daher siro kendo wacho motegno ahinya ne Gen Z duto mawinja. Ang'e ni samoro ok ginyal yie koda, ni nyaka waluor chik. Bishop wa moro miluongo ni Johannes Angela, wago chieng' ma Jasakwa, ne puonjowa ni kiluoro telo to waluongo ni authority. To authority bende noluori. Authority no biro gwedhi chieng' moro. Kiluoro telo. Mano paro bishop puonjowa kodoyowa kaka jodolo matindo. Daher wacho ne rawere bende ni ka waluoro telo, ok onyiso ni nyaka wayie gimoro amora, but nyaka wachak kod luor. Luor no dhi kelo gweth mbele kendo chien kacha. To koro ma idhi time nang'o in king'iyo mbele kigodo darubin, nikech nitiere rowere moko mawacho ni a ng'uono no ok wayiego. In ding'isgi nang'o sani? Nikech Ng'uono ma mokwa kawuono. Giwacho ni ok wayie gi wach mar ng'uono no. Ok onego wite oko gi kukune duto. To en ng'uono monego okaw. An kaka Jakristo ma somo ndiko mar Nyasaye, ng'ato kokwayi ng'uono to irwako ng'uono no endo. Gi kata gik ma awacho ka wachako twak kani, gin gik ma wanyalo biro penjo bang'e, but mokwongo ni nyaka warwak ng'uono no endo, mok wadhire. Kata obedo ni jogo ok bi lokore, to nyaka warwak ng'uono no endo. Koro kwaserwako, eka koro wadhi keto gi tesre ni ne kwa ng'uono to lokruok ema ok wane. Trevor, anuo kama ne wachako go ni ng'uono maonge kod tim en buru nono. Onge kuma oterowae. King'iyo budget masani kata gi chik makoro mar mar ohala miluongo ni finance bill, une gi wach moro kaka jokanisa koso uneno ka gitemo? Nikech John Mbadi ma en waziri nyowacho ni wang'ni ok wamedo ng'ato ang'ata osuru, watemo ng'iyo ka inyalo duok osuru piny. Uyie gi budget no koso un gi to moro? No, budget ma kawuono ma idhi landi pod twak nitie. Nye wabedo kod twak kaka kanisa kendo waloso oboke ma wadhi oro ne od bura kendo wadhi oro ne kuonde monego bed ni iore kaka nye Ottawa. To kirango budget ma kawuono tidhi yudo ni ok onyiswa en budget maber motemo kaka jatelo mar migawo mar pesa owacho. To king'iyo budget no to ok onyiswa ni ere kaka wadhi tiyo kod omenda mwadhi choko niendi mondo wakel tije molo ahinya ne kata ne rawere mwawuoyo kuom gigi eki. Ok wane tije midhi kelo. To mar ariyo ma ongirore ahinya ma to ywak mani kamoro amora. Budget no ok orwako gima waluongo ni pending bills. Trevor, pending bills en achiel kuom gik ma hinyo ngeche ni gin pending bills iwacho nang'o gi dholuo? Gope ma pod sirikal. Gope mane sirikal okawo kuom jok mane omiyogi tich to ok gichulo. Pending bills go e gik maduoko ochumi wa ni chien kawuono nikech king'iyo kuom ranyisi migawo mar thieth, ker owuon owacho kende ni migawo mar thieth sirikal nikod gopgi mohingo bilion 30. Koro in ki in gi osiptal moro matin ma indike ji to gik mani thieth michiwo kata ne polis kata gibed joma tiyo e sirikal kata ibed ni gin gik mopogore opogore mitimo pok ochuli kuom higa achiel madhi higa ariyo, uchumi ok bi ringo. Omiyo osiepna Mbadi onego bed ni fuono wacho ni ere kaka wadwa konyo wach mar pending bills. Onge allocation ma gichiwo ne pending bills. To mano dhi medo nyuowo ochumi kendo dhi medo dok piny. Kata wawacho ni onge osuru moketi kamano. Mago gin ariyo kuom gik manyalo siemo gie sani e yo machuok ni gin gik moko monego bed ni wang'iyo. Gik moko mamoko bende ma pod wanyalo rango nyime kacha ma be osegoye koko en keto omenda kuonde ma ok mul ngima mar japiny moriere. Wach mar duso od ker en gik mok ochuno. Koro ing'ado bilion 5 monego bed ni konyo nyithindo e weche mag penj nikech ikawo bilion 2.5 ni wadhi duso go kuonde ma ker odagi. Ok gin gik machwer, ok chal od dana ma Bwaja kokise thurgo chieng' riak osiepna ni chwer ni nyaka ni kok wagine to ji dhi tho ni mona dhi mako ji. Mago gin expenditure mwaluongo ni mag raha. Koro mago gik ma an awuon gi wiye wich kapok wagolo oboke mwadhi oro neno anyalo siemo ni ber ka iketo mwandu kuonde madhi mulo ngima japiny kendo dhi kelo lokruok e ngimane. Okay, wabiro rito obokene mondo winj ane ni wacho nang'o. To wach mogik ma koro iwe godo jopiny bang' alam ma kawuono en ang'o? An gima daher wacho ni molo ne sidienge ariyo. Sidieng' mokwongo en ne jo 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 jotend pinywa moyier. Molo ahinya jok manie ei broad based ni waduokuru liet mar goruok godo oganda mamoko piny. Nikech gima kiny ok wang'eyo mondo wabed jok ma riwo ji kaachiel. Kaka asewacho chien mbele kacha ni moro kawuono wan e iye, moro kiny un oko. Omiyo nyaka wabed jok makelo oganda duto mag jo Kenya kaachiel kaka ker nowacho chande. To mar ariyo ne jopiny duto ni daher kwayo ni ka wadhi nyime ka idhi som budget ni nyaka wawuoth kod wach mar budget ni mondo wane ni to wadonjo kanye e wach mar budget ni mondo waket tesre sirikal e rang'iny mar mamalo e sirikal mar county gi kuonde ka kuonde mondo walos gima luongo ni riwruoge mag jopiny mwanyalo go kogno gik mok dhi kare e weche mag budget, e weche mag telo mondo wane pogruok kabetie e kaka itelo. Alright, erokamano ahinya kuom sechegi. Reverend Canon Evans Omolo ma en jata tije All Saints Cathedral kwago mbaka e wach mar siasa gi lamo manotimore kawuono. Ibiro duokoni erokamano kuom keto Ramogi TV ka wach ma hinyo chunye mwayudo sani ni jandiko mang'ula Ngugi wa Thiong'o onindo. En gima otimore mana machiegni sani, nitiere kaka familia mare owacho ni jotuo matin, to gibiro nyisowa chenro kaka dhi bedo chakre sani nyaka kinde mabiro, kendo wabiro wachonu kaendi kaka pile. Antiere ka gi Belinda Phillips Nyargema Kala kaka jaloko marwa. An kaka pile nyinga Trevor Ombija, janding'o panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok ocha pesa. Unind maber jokama. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics.